piem marangwen mano mar lengo sadha mathoth ne uting'o apisas mago mag abila mowuok e kidienje mopogore opogore ne obagi bamburi Rifle Club medore Mombasa kendo kelo kanyakla jotugo 74 e piem midendo ni Open Division mano ma oting'o jolweny Abdallah Musin ne okawo thuolo mokwongo kod points 904.52 ka Ibrahim Dungu bende ne okawo thuolo mokwongo e piem mano mar Production Division gi points 1440. Captain mar Bamburi Rifle Club Vincent Onyango makoni tugo makamano konyogi e tiego bith margi to chutho mano ka girakore gi wasigu. Bende okoni higa manyien gichano chako piem mano mar nyithindo kochakore higni 12 kadhi malo. The theme behind this game is first we are trying to sharpen up our skills, mostly for the as defense shoots, whereby if we go outside we are able to not miss our targets and everything. But also create also awareness for peace and also a spirit of sportsmanship. Next year we are starting Olympic shoot here from the range. We are targeting year 12 years and above. And these are non-ballistic guns that will be used. These are air guns. So I hope the parents are following and they will start bringing their kids from next year.